Familia ma ojote kanise ma opogore opogore ka chung'od bura ma Karachuonyo ywak ne jwange nyaka ne dargi oko e sikunde mane gijotie mar chiwo thuolo ne chenro mag somo. Familia go mane ogol e sikunde go giko dira mokalo kendo pod gijote kanise ma opogore opogore ka oting'o Osodo SDA, Kobuya SDA, Kobuya Catholic e kind kanise mamoko. Giywak ni gin kod kech kaluwore gi nok mar chiemo kod onge mag thieth kendo dwaro nitie mondo sirikal gi migepe mamoko okonygi. Magi kor mapong' maonge kaka nyithindo nyalo konyore to wakwaya ni kuyie ukelnwa thieth. Mar ariyo, chiemo nyaka ne wakun onge kata kaka ji konyore, onge kony moro amora moseyudonjonwa e kanisni nyaka nche wabika. Adiera ka wuotho e kuonde mag jote nitie gik mathoth ahinya madwarore. Namba 1 e condition mag dake kata kuonde mag nindo ok en kuonde ma moro wang' adiera. Jomoko pedho ngete lo ka onge kata mattress, moko bende kata gig gi onge go, to mana kaka joma moko bende osewacho ne kata yor thieth nikech wang'eyo ne kama oula nitie gik mathoth yudore kaka tuoche mabiro nikech suna, mago duto dwaro ni mondo giyudie yedhe moko ma de gikonyrego. Tani situation mar churches marwagi en ni space tin kendo jok ma odak e iye ka mabedo displaced nigi chandruok nikech jomoko koso kama gininde. Koro chunowa ni nyaka wagolgi mondo wang'ondgi widhi e kanisni mamoko kata e center machiegni.